Nyakora moke jong machiegni nono magazet chako sani nyinga Cleophas Oluoch jagismo kanyo kwar moke nyaka kisango ntiere kodi kachiel mar mundu mokone ni magi matimore gazet ko walieko ni mana mondi kar kae achiel kachiel to mathoth bende wakolo ni wambedi kod siso kanyo mar nyeo mare ngano waro nyeo mare ka kore riku gi Kizito oyaure nyakwara mugi kodi nyakwara mugi nyaka sani Cleophas abagani akia koda nyakwara sinakuru kulubanga kata nyakwara mugi tanang'eyo ni Raila Amolo Odinga noweya kan nyakwara muga jwang koro kanyo ma pod antiere moro no bibro pimo malongo mondo mi wang'e Cleophas iwacho ni ng'ano ma chokore ndalo chwiri en ng'ano mariek moloyo ng'ano manindo ndalo keyo kendo wacho ni chuma piago chuma mano be ma dhano bende piago dhano wadgi koro wan kae Cleophas kiwacho nang'o donge welo nitie pacho kae manyiso nang'o wadhi chamo dho welo chakre kawuono nyaka kiny sup modong' bam gweno modong' wadhi chamo welo nitie pacho ka nyakora mo jo ng'ano kata modong' ok adala mana chiemo kodgi mesan koro kawuono aranga macho mo kachiel ka chako kagor gazet ma Daily Nation nyakora mo jwang warangane wach mo mipe kawuono ka wach ni show of might Nairobi rwako pinje maromo 50 kawuono mago jotend pinje kata head of states maromo 30 ikini jotelo mamoko mapontiere manyamo gichop kata 50 gik machalo kamagi biro yo mane gazet ma Daily Nation kae oketo picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny France Emmanuel Macron mabende ntiere kar kae piny Kenya kawuono kae kama gintiere kendo ka wamedo mana luwogi ka achiel kachiel e sigana ni mabende ntiere kar kae wacho ni en romo makelo jotend pinje moting'o nyaka jatelo mano mar UN mano UN Secretary General mabende igeno nitie pacho ka e romo machakre ayango odiochieng' ma kawuono kaachiel koda ka weg ohelni mano mantiere e piny France kaachiel koda ka mantiere e piny Kenya mokwongo gik magida lose thoth ahinya mabende gibedo kae ka girango e iye ka ahinya joketo mwandu ma en Africa Forward Summit 2026 mabende gibedo kae ka giluwo Kizito Cleophas wantie kod wele pacho ka ma odiochieng' manyoro nywaneno ka jatend piny mar France Emmanuel Macron nyodonjo kae mabende nyosedonjo kanyo nywaneno nyaka jatend piny mar Cote d'Ivoire kaachiel kod jotend pinje moko kanyo maduto igeno ni jotend pinje maromo 30 dhi chopo e pacho ka kaachiel kod moko ma yor kaka jochung' ne pinje moko maduto dhi chopo kanyo 50 man Roma miwacho ni dhi ting'o kanyo delegates maromo 1500 kanyo koro Cleophas en romo no ma iwacho ni dhi bero tudruok kind pinje mag Afrika kod mano mar France kidhi rang wechego mag dongruok wechego mag fwenyo kendo kelo lony manyasani mano kotudre kod wechego mag bero kata loso teko mag teko moting'o bende wechego motudre kod somo wechego mag ohala nikech en romo ma bende yudo ka weg ohala mawuok e pinje mag France biro somo chiro mar Afrika gidwa neno ni to chiro mar Afrika ginyalo donje nade kata ginyalo bedo nade kanyo Cleophas koro wacho ni man romo mokwongo ma itime pinyno manoko bedo colonized kod piny mar France iwacho ni romo kama osebedo kaka itime piny mar France kod pinjego mantiere kod tudruok kod pinje mag France kata iwacho ni pinjego mano bedo colonized kod France kanyo koro en romo mapek ahinya kanyo nikech bende jo chan romo makamae giwacho ni gisechano romo kama mane gichako kuom dweche to koro giwacho ni pinje mag Afrika ok bi ewi mesa kod bakul mar kwecho to gibiro kod paro mar neno nang'o chenro makamae dhi kelo negi dongruok machal nade ka gidhi nyime kanyo koro ok en ting'o bakul ni France kod pinje moko chopo koro ji da kwecho en ji bede mesa titimo winjruok ng'ato kato neno ni to mai ber mane mobro yudo ka tudre kod weche mag dongruok idwa ber nikech kinde masani Cleophas kwan mag oganda medore to kwan ka medore ka ko many medruok e lony manyasani kod yore mag dongruok ng'eni nyiso nang'o piny biro bedo piny ma onge kod dongruok to kanyo bende mido ka riwruok mag dundo mok mag piny owacho mago makene ratiro mag oganda maromo 100 bende nyontie kod romo margi kanyo maginde gin kod weche magi giwacho ni weche magi ntiere godo gin rango telo makare rango kaka inyalo ti kod mwandu mondo mi okony oganda giwacho nang'o mwandu ma wuok e buo lo
Cleophas onego bed ni tiyo godo ka konyo gwenge mag Afrika. Giwacho ni kata kendo kompyuta ka Cleophas, gik mathoth miloso go kompyuta gin mwandu mikunyo bulo mawuok e piny mag Afrika, to koro giwacho ni gini ok konyo Afrika, to Afrika matiyo kod mwandu bende ahinya. Nyakuro Mogijwang' mwandu mayudore Afrika kimedo range kar kae wacho ni jotelo mawuok e pinje mamoko 50 kochopo pacho kae en ote mane mayoro ne pinje, to bende pinje mathoth pontiere kar kani jogo mawuok e imbo mar Afrika bende gin jogo ma orwakiro makama. Macron wacho ni gintiere kendo gisedonjo pacho kae ka giango kar kani magi pinje Nyakuro Mogijwang' mano moting'o Ivory Coast, nitiere mano ma Comoros, mano ma Senegal. Kirango kacha magi gin pinje ma wacho dhono ma Ufaransa ma bende ka gintiere kae kendo ka girange achiel kachiel gintiere ka kendo gisechopo pacho ka. Senegal, Comoros, Ivory Coast, nitiere Gabon, Chad, Djibouti, nitiere mago bende ni Anglophone, Kizungu kae, Eswatini, Botswana, Namibia, Nigeria, Sierra Leone, Lesotho, Zambia, Liberia. Egypt bende nitiere pacho ka Nyakuro Mogijwang', Tunisia kod Seychelles kod Mauritius kod mano bende wane Mozambique. Kin pinje moko bende Nyakuro Mogijwang' osechopo kar kae. Kar kae Nyakuro Mogijwang' kidhi nyime ite mana ng'wen kalprangi some kanyo civil society groups to present wish list at the summit. Mano bende nitie kar kacha riwruoge mag kedo ne oganda kata ratiro mag oganda bende gino dhi chiwo gino ma gintiere godo kata dwaro made gibed godo e nyayo demokrasia kod achiel mar oganda jo Afrika mangima. Kanyaka sani nitiere proposals maromo 60 ma bende osechwal migeno kacha ne dhi chwal ne pinje madhi chopo kar ka ahinya mag Afrika kod pino mano mar France. Kama chelo ka Nyakuro Mogijwang' nitiere ite mar 5 sigana ma bende obedo kae kawaluwo achiel kachiel ma iwacho ni keto mwandu Dangote, mano iwacho ni Africa's richest man eyes Kenya for new refinery, kata kar luoko mauta manyien ma bende paro nitiere kar kae ni koro en mane en Tanga koso Mombasa. Tanga koro biro ka iwacho ni kanye kam nyalo kete Afrika ma ugwe, to sani yangore kar kae ni ero sani kan tiere kar keto mwandu ma jamwandu ni chana ahinya kendo rango Aliko Dangote ma bende na jal mano chako Dangote Group ka rango ni kar luoko mauta ni de chake kanyi mano wach mantie kar ka iwacho ni en omenda madhi kao iwacho ni kinda trilion 2.4 nyaka trilion 2.7 mano kama loso refinery makamano omenda ma monyalo kao. Cleophas jago momewa ahinya piny mar Afrika kama uke piny mar Nigeria Aliko Dangote bende koro wuoyo ka tudre kod kero kanyo ma ilose mafuta ma biro to ka jatend piny Kenya William Ruto ne owacho kanyo ni riwruok mag pinje Tanzania, Uganda kod Kenya koro nitie kod chenro mar gero kar mafuta e piny mar Tanga, gweng' mar Tanga e piny mar Tanzania kuchocho. Koro Dangote to wacho ni eno ogeto kendo ng'iyo dho wath chumbi ma Mombasa. Ko wacho nang'o? Dho wath chumbi ma Mombasa en dho wath matut ahinya kanyo ma bende no wacho nang'o? Gima omiyo bende koro rango dho wath ma Mombasa eni norango uchumi mar Kenya kopimo kod mano mar Tanzania kod Uganda. Koro wacho ni uchumi mar Kenya en mano man malo, manyiso ni koro chiro ber Kenya kae mamo itiyo godo maber kalure kod uchumi mar Kenya mantie malo kipimo kod pinje moko ka. To no wacho nang'o? En bende koro rango mos to gino ma bo bedo maber ne jatend piny Kenya William Ruto ni kanye mabo obro timo, lakini kata kamano to en koro keto wang'o ng'iyo mana dho wath mar chumbi mar Mombasa ko ng'iyo godo uchumi mar Kenya. Nyakuro Mogijwang', gima timore kar ka jamwandu ni kida rango ka en mwandu marom nade budget mar piny Kenya e higa achiel onyalo chulo budget ma Kenya, Uganda, Tanzania koriw kumoro achiel ikiani maka manitiere bende mana kambi achiel ma oil refinery en gi kambi mano maloso simiti en gi kambi mamoko en jal mosedwaro nyaka nyiew club mar Arsenal Umewa nya Cleophas. Sani koro kado osenyiewe sani dhi ting'o kombe acha moko leto chwere mo ni Arsenal dhi ting'o kombe kata kamano wakawa kamano to wasuru kode Nyakuro Mogijwang' odhi ne ite maraboro nitie sigana mantiere kar ka mar DCP mag siasa
Nyakora Mogijwang kineno nomination manotim kod duond bura mar DCP kod manotim kod duond bura mar UDA. Ng'ato nyalo koni ka ni ponono oseng'e ni ng'ama dhi kawo gini. Kae en yiero ma idhi tim Olkalau kinde mabiro, to ahinya welo ne otim ngeso mano mar jo DCP ka UDA notimo margi tich abich. Jogo mane ochung' jo UDA ne nitiere jok mane ondikore kacha maromo 72,000 mano kama ne gintiere kar kacha, kendo jok mane owuok oko mago jo DCP 72,000, jok mane owuok mondo mi ogo ombulu ne romo 23,000 kakacha bende owacho ni ero kaka ne igo ombulu noromo nade. Nyakora Mogijwang irango kura manogo kod jo kanyo mago mag UDA maromo 8,000. To 8,000 ni kamirango gie kar ka jo DCP ng'ama noyombo e nomination mano mar DCP noyudo kura maromo 12,947, kendo kacho dhi bedo ko mano jalmo gaja ni Samuel Kamau Ngotho. Mano yudo mano mar DCP. Jal machielo mano yombo UDA nyinge Mushina Nyaga, mano ma ja UDA, mano yudo kura maromo 3,221. Weche gi thoth ahinya mantiere. To ne walose kwanegi mago ombulu mantiere kar gazeto miepe kar kae kirange Kizito. Yoche ni DCP duond od bura mar Gachagua mane jalup jatend piny Kenya manothichi. Bende koro waneno kaka twere do mar mondo mi oyude resruok weche moko mopogore kaluwore kod thicho mare. Duond od bura mare no wacho ni kono nyiso mbi mare kaluwore kod welo ma duond od bura mar DCP manyotim kanyo mamana kaka sewacho no ni jago mane oloyo nomination kanyo noyudo ombulu maromo 12,000 duto, to kipimo be ng'ama ne luwe be noyudo 3,221 maduto. Ombulu no chiegni dhi mana kochomo ombulu 20 kuchocho. To kiduoge duond od bura mar UDA iwacho ni ne otiyo kod lony manyasani teknoloji, to tiyo kod teknoloji no nokawogi malo seche 7 mar mondo mi duoko makamano ne tieki mana yudi. To DCP notiyo mana kuom seche 5 kende mar kwano ombulu gi makoro nitie kanyo no. Koro Cleophas, kwan mar ombulu mantie kanyo bende koro nyiso kaka yiero nyalo dhi bedo, yiero madundo nyalo dhi bedo mano mar Olkalau kanyo To bende kik waket pacho ahinya nowach ni gima osewuok kani madhi nyiso kaka duoko mar yiero madundo dhi bedo, nikech Cleophas inya yudo ka kinde modong' matin ni ng'ato nyalo duogo campaign maloko ombulu kucho, nikech kata nomination manotim kanyo no ng'ama owuok kawuono manodhi timo nomination ok nyalo dhi wuok chieng' yiero kucho. To bende nitiere gik moko mathoth matude kod weche mag yiero. Koro UDA bende pod nitie mana kod thuolo mar loyo, DCP bende nitie mana kod thuolo. Koro ng'ano mabro timo campaign mare maber ema bro yudo loch kanyo Kamano Nyakora Mogijwang some ite maraboro mathoth mapontie kar ka ang'iyudo ne thuolo mano mar rango gi achiel kachiel. Ite mar 9 Nyakora Mogijwang kisomo gazet ma kawuono kawe gote ndike mano wote mowuok National Assembly. Ginde kar kacho wacho ni invitation to submit memorandum. Gidarange kayo weche mag finance bill. Nitie penjo mathoth ahinya mopenji kar kacha ni to idhi bed kata kitime yo machal nade. Magi go machiegni kod Nyakora Mogijwang mar mondo mi ing'eane ni gin to gin gik mage mantiere e finance bill, ang'o gini mantiere kacha kotenore kod weche mokwongo ondike kanyo ni weche mago mag income tax, mago weche go mag ushuru, kendo bill makamae obedo sponsor kata kod Honorable Kimani Kuria mabende nitiere kar kanyo e iteno mar 9. Nitie gik mathoth kanyo wacho ni weche mag usuru gi to gin nade. Nitie machielo bende mar value added tax kata VAT act mano machielo mantiere kanyo. Nitie excise duty mabende nitie kar kanyo, nitiere tax procedures act mantiere kar kanyo mapod ibedo kae luwo, stamp duty act kod road maintenance levy mabende nitiere kar kanyo. Nyakora Mogijwang weche gi motenore kod omenda ma iyudo kod ng'eto mantiere kar kanyo, paro mopogore opogore mantiere ochiw pek
iteno mar 9. Kisome kacha ayud thuolo mar ng'eyo ahinya mantiere kar kae. Ang'eni mano nitie moro kacha ma bende bedo kanyo ka iluwo, ang' wamiyi thuolo mar mondo mi irange ane inene yo mane. Nitie weche mathoth ma pod ntiere kar kae. Wacho ni Fish for Family Needs, wacho ni Day to Honor Mother's Strength and Sacrifice. Masigan Roslyn Adhiambo, miyo ma jaiga 52 ite mar 10, 52 ka entiere ka ohala mare mayudore Kibera, Nairobi. En achiel kuom minego ma bende odhial kae kod sigani gi mopogore opogore ma bende ntiere kar kae, omiye pek e iteno mar 10. Piny kar kacha iwacho nyaka sani de time e yo machal nade. Mano kaka iluwo chenro mopogore opogore bende mantiere e iteni mar 10. Nitie sigana matimore e doho mane wacho ni kaka mae sigana no nyakoro Mogejwang', mano mara dialo Roslyn Adhiambo kachiel koda kamine mamoko bende mantiere mathoth ahinya kinene kar kanyo. Mano kare mar timo ohala kama use rech Kibra e kaunti ma Nairobi. Mano picha mago ka jodichi manyoro kendo sigane mantie kar kanyo iwacho ni ero en ohala mosetimo kuom kinde maromo higni 23 mokalo. Hayo maber ni mine matimo ohala kendo matimo tijegi mopogore opogore Kizito, lakini en kinde manyalo yudo kanyo bende mar gore ote achiel ariyo adek kapok odhi mbele. Cleophas, odiochieng' mine en odiochieng' makare, wadhialo mine joma beyo, mine joma tiyo matek. Koro be mamana Rosemary Awuor Kizito kanyo kod mine moko mathoth duto te mantiere piny mangima, en puoch kod pak ni tich magitimo maber Cleophas. Mane omiyo nyathi maber kopenj ni to in wuod ng'a, wach nying wuonu gi nying minu te dichiel. An wuod Kizito Agola kod Mary, kik wach mani an wuod Kizito tiwe kamano kwani nonyuoli kende. To mine tiyo matek Cleophas, mama ok nyal yie mar mondo mi nyathino nind kech kongima. Mama nyalo timo tich moro amora, mine tiyo matek medo ka giriewre e puothe gitimo mal moro mondo mi nyathino chiem kondo som. Koro poch kod pak Cleophas ne mine. Erokamano ahinya. Ang'eni ote makamagi pod bomedo mana donjo. Ang'eni Alex Obado bende oro ote mare ne mama. Obado pogo kona Mama Rose bende kono sigana mowuok e gazet kae mar Roslyn Adhiambo, Rosemary mano min Kizito, chaka min Obado bende Rose Obado mano mantiere gweng'a ma Uyoma, mano kama bende gintie kacha. Hayo maber ne mama na bende Perez Adhiambo Otieno ka entiere Kisumu Nyalenda, sani to en Awendo ka en kacho koda Aunty Mary Atieno, mama bende bedo ka giluwo wach machalo kamano. Kod mine duto mantiere kod Ansel, ino kida wacho mari kata kamano nyakoro Mogejwang' chopo kanyo okida chiwo ote mar Mother's Day. Kiani iweyo kata kamano nitie weche mamoko matite mar 10 kanyo koro Mogejwang', so mane bed kod ng'eyo kopogore kod mano ka wendo luwe. Wadatieke gi matimore e gazet ite mar 13 mano mantiere kar ka. Ang'eni en moro ma pod bedo kaka iluwo. Nitie jok mosorwako lewni mang'eny kacha, norwako Jubilee, orwako UDA, koro orwako machielo mantiere ka. Kizito giminene machinglo en mane? Era ng'a timore kar kanyo? En party nomination fitting room. Era ng'a mane moromi, irwake kacha dino ka igolo. Nitie ma pod ni hanga. Nitie independent candidate bende en option. Gi Wiper chonde moro titu kocha manigi umbrella wi. Sechege makoro ing'eyo ni to nanga mane manyalo romi. Mano kuond matimre kuonde te makoro ok en kata kama ne otime nomination mar Ol Kalou kanyo kata yiero mabiro ni ng'ato dhi to mane mar Roma ma disipline madhi Roma. Ng'ato nokoyudo ka nokwongo oriyo mar Jubilee, koriyo mar Jubilee oduogo kawo gino luoye mar UDA. Sani bende koro temo mar disipline orwake odonji kanyo to korido ka lewni moko bende tiyo mochung' kanyo gi chien. Ineno kata koket mar Wiper Mabul ni kanyo, mano mar jachung' kenda bende hiyo gi chien to ka lewni mag party ka ok nya Roma, ok ka nanga na madhi asiemo gi luth e chiro taso e denda. Koro lewni misiemo gi luth bende ong'aw kanyo e Cleophas mang'aw to jane ni to nanga misiemo gi luth e chiro ni bende nyalo romo weche mag yiero gi. Wach mangima nyakoro Mogejwang' mantiere mar 13 ka wadhi nyime kar ka ng'eno tieko kar kae. To ite mar 18 nitie weche mag international kata matimore e pinje mamoko. Hantavirus outbreak wacho ni en deadly to pandemic is unlikely. Tiene kanya koro Mogejwang' en gimoro en gima nyalo kelo midhiero ne oganda ahinya, but ok nene ka gima en gino manyalo landore ahinya machope okang' machalo mar coronavirus. Nyakoro Mogejwang' nogo e dho math mano ma Spain, kendo en wach moro mantie kar ka kapod imedo mana range e weche mamoko bende ma pod ntiere ka. Iwacho ni nitiere
weche go matimore Somali. Wacho ni Somalia calls for peaceful protest over forced evictions. Mano iteno mara apar koda aboro. Ite mara pako chiko kanya kora mojwang tie sigana mano ma John Mbadi okete pichane kacho. Wacho ni Mbadi U-turn. Its law in Kamanas as bill drops tax relief. Mano wach mantiere kar kanyo koro mojwang kendo singo mopogore opogore mane ochiw Kizito. Moko kuom gi mantiere kar kae e finance bill. Mano wach mabedo kae ka waluwo kendo mondo mi warange ni to obiro e yo machal nade. Siling 88 iwacho ni sirkal ochano mar duoko piny nengo mar ethanol mano ka wuok siling 500 lita ka lita nyaka siling 88 e lita ka lita. Excess duty mano weche weche go maga simu mano wangeni omia peke ite mara par kod 9 to bende ntiere ite mokwongo ntiere front page cover kanyo mara ondik percent ko kanyo ngeni mano wanya range yo makare ahinya kiyudo kwan makamago mondo minya kwara mojwang onegi kacha kupogore gi neno wang badi karka wanyarangane mantiere ite mokwongo e gazet mara Daily Nation mano cover page mano ma Daily Nation front page mano ma Daily Nation ntie kacha medruok mare nyaka tamalo 25 mano mar excess duty on mobile phones o medre ka wuok tamalo 10 nyaka tamalo 20 koda abich mano wach mantiere kar kanyo kam mantie machielo bende iwacho ni small brewers brewers machalo kama inya koro mogejwang koro sani excess duty margi bene medore kod siling 20 kod 2 kod tonglo 50 mano mantie kar kacha ntie machielo bene wacho ni mtumba mtumba shoes and clothes ntie osuru momedre kata kod tamalo 5 tiende nango kene dio chola gilange duto mantiere gi komba kacha kiani bek se winjo otene ya koro gidi winje ka Kilofas ne kar kae watch mag mitumba kod lewni medruok ntiere kar kacha e kin gik mamoko ma pon ntiere kar kanya ka simbe ma olos pachoka local assemble funds bende koro ntiere ka kod VAT ma roma par kod 6 Kizito mane madane mondo mi rang na kanyo kae miya wach mari mogik ende ka watieko ka Kilofas ani koro loso budget omenda mwode tiyo godo iko gana 26 27 kori penjo ni ten yo mane minyalo losgo ma moro japiny mana kaka iloso ni Kilofas kanye mentiere nikech kwa ng'iyo kaka kono mari uchumi mar ochung to koro warango mana ni to gin gik mag mimedo gik mag miduoko piny mani wach ni japiny to bro bedo kaka ng'urni ma omedi ma obedo nade to kalore kaka uchumi mar ochung kanye ma wantiere nikech mar mondo mi budget olosgo maber en ni kane koro ne inyalo ti kod mwandu mantie bolo okony maber manyal kelonwa pesa kuka pinje maoko to koro budget wa noloso mondo ok mulwa to koro kama chopo ni mage te gik manyaka ne tim koro kwane goyo makata koro wi jogo kwano kaka mbade gire go koni kod koni no singnwa ni jogo machamo osara 30,000 kacha nok dhi juo gi osuru koro sani koro odhi ochung mana 24,000 kuma ne ntiere cha koro kanya me ntiere kineno kata weche mag fuel levy kacha cha mane wacho ni nyichi igolo siling 7 kanitiyo gode weche go mag chiwo contract chulo pesa ne jogedo mag apaya cha sani koro odwa dhi nyaka siling 12 mano kuom lita manyiso ni kuom siling 20 kod 5 cha sani koro sirikand county kod mano mar sirikal mamalo mochung ne weche mag gedo mag apaya dhi dong kod siling 13 kende koro sani go kwan koni kod kocha mar mondo mi budget odonj makare wayud kaka watiyo ni to omenda no be koko bedo to piny be chunga nyakoro mogejwang machala ndi koro ka kori mane makelo giko mar gazet ka so mane bel kod ng'eyo ni kanyo to gin gik mage mantiere kodi kar kae gazet ma The Standard wacho kacha ni fuel levy trap so mane bedo kod ng'eyo e ite ma iye kar kae wacho ni police bullets shoot down Trinity Starlets to retain FKF Premier League crown. From Mago League mano mar wakeni angi bedane kod ng'eyo mago kuom weche mosebedo kata achiel kachiel e gazet mar The Standard ma wach mantiere ma koni kar kanyo mane wach mabende omipek ka enene kar ka achiel kachiel mano kama gintiere ang'ino wasebulni kar kanyo to kwan go opoge yo machal nade owache kar kacha ni bumpy road ahead mane kama gintie nyakora mogejwang kantiere ata malo mopogore omenda ma piny Kenya choko e higa achiel romo bilion 119 mano ka wuok e fuel levy nyakora mogejwang
kuom lita ka lita mar mauta minyiewo okinyi kawuono kidhi e tich kata kidhi kama chal nade kata kidhi e wuoth nyamburko miidhono lita mar petrol achiel kata mar diesel siling 25 dhi kacha e weche mag fuel levy. En omenda ma kipogo kata kirange ni higa achiel inyalo ti kode e yore machal nade. Nyaka sani giwacho ni nitiere fuok maromo kacha bilion 256 mano funding gap mano ma nego sekta mag apeyni bedo gi thuolo mag rango. Nyaka sani kaka ipogo gope kod dongruok mano mar piny kata GDP nitie kacha atamalo 60 kod 8.2. Gikanyo koro mojongi makelo wa giko mano mar gazet kawuono nono ma gazet akaw yweru ka kod Willis Odembe kod Kennedy Chola warango weche mago mag tuke. NSL ka uliet nyakora mojong Migori Youth obiro magalagala kama gintiere kanyo ineno gi yo mane ka wantiere kae weche gi mag tuke. Mofa no law osepenj gi penjo mathoth ahinya aduoko kod mathoth yuene mosedojo studio kikiri mabor.